Omiyo wan ka nikech gik matimore tinende ni timore nikech lokruok mosebedo e chal kor lwasi. Joma thoth wacho kamano ni samoro koth mabiro sasa, oro ma bende biro sasa biro nikech koth kata lokruok chal kor lwasi. Gi kinde ni ji mathoth osewito ngimagi senator, kendo joma ng'eny bende mwandugi olal. Nyaka kama owuoye nitie joma pod manyo wedegi ma pod ok ong'ene gi ngima kata samoro pi olal kod ngima margi. Pod en achiedh nade gwenge mopogore opogore. To jakor chal kor lwasi wacho ni koth pod dhi medo chwe ahinya to tich abich mar juma ma koro wadhieni samoro nyalo bedo mang'eny ahinya gwenge ma kadho nam chumbi, to ma ok nyis ni odhi bedo maonge gwenge mamoko. En ang'o minyalo wacho kaluwore kod lokruok ma koro oseneno ni, nikech chal ka gima isefwenyo ni nitiere lokruok kendo idwa ni mondo mi itimne gima iluongo ni mitigation kata keto kenge manyalo reso kor lwasi. Ang'o ma inyalo wacho wach mag masirani? Kamano kapok adhi matut e weche goeko, bati ka nyicha onge ne masira omako kaka jokanyanam, ma an kaka achiel kuom senators ma Nyanza, kendo kaka wuod Migori, kendo kaka ma wuod Onagi, ok adwa weyo moka kawo thuolo ni endi mondo agone Onagi duto te mos makende, kaachiel koda anyuola gi jodala jaduong' CDF marwa Ogola Francis, nikech ing'e ni telo maduong' mosebedo go Kenya ka endi mogik ne en ga vice president, kasto aparo ni prime minister noyudo, kasto CDF en telo nendo mar adek maduong' mogik. Omiyo wan kaka jotelo ma Nyanza pok waweyo wach ni endi mayot, kendo kaka jotelo matindo pod wadwa non wach ni endi matek kabisa, kendo ageno ni chieng' moro waduog watwak e wach do endo. To gi sani tada kaka thuolo no kende mondo agone Onagi duto mos makende. En gino ndo pod omako chunya, to gadieri pod omako chunya Onagi bende matek ahinya, nyaka nyocha wawit CDF ok en gima wawacho ni koro ne osekowe koro odhi adhiya. Gi chuny motur kamano endo bende we akaw thuolo ni mondo agone jogo eko duto te ma owito jogi kaachiel koda mwandugi e masiche mag oula madhi mbele e Kenya mangima. Ang'e ni ng'eny gi timo dala ma Nairobi kaendi, ma bende jowa nitiere, to jo Kenya bende duto wan to wan jo Kenya, to kaachiel gi jomoko bende nigi masiche gi kor gwenge wa madala. Ok en gima yot bati mondo mi ichiew, kata kopo ni ok iwito ng'ato ni koro ichiew tiwuok e odi idhi ninde koyo to koth chwe, kata idhi nindo kumoro ma gala e par oko ma otino mang'ich gudu chieng' bende ka samoro chieng' chami to kobe goyi oko. Omiyo chunya lit ahinya kaneno ka jowa nigi kuyo mang'eny kendo lit mang'eny ka gidhi e masiche gi eki. Omiyo adogonegi mos gi duto, kendo hope ni sirikandwa ma kor gwenge kaachiel koda sirikandwa ma malo biro dhi malo, bo temo matek mondo mi oked gi masiche gi eki mondo wane kaka wanyalo konyo jogi eki. Kwasewacho kamano endo, daher mar wacho ni wach mar midhiero maneno ma dho ngere luongo ni disaster ok en gima nyien. En gino endo ma kinde ka kinde timore. King'iyo kipo 1998 kane pod watindo kabisa, ne nitie kodh El Nino, kendo bang' mano endo wasebedo gi masiche go mang'eny mabiro machalo koda magi eki. Koro gima nyien sani endi en sirikal, ok en midhiero gi eki. Manyiso ni sirikal ni nyien, to sirikal no endo bende kako ong'iyo weche mag midhiero gi eki bende nyien. Tapani mane kuma shida nitie. Nikech kwachako gi sirikal mag gwenge. Yes. Ing'eyo maber ni an kaka senator ma Migori County, ka sirikal mag gwenge dhi marach ta wuoyo motegno sawa. Kendo nyaka ndiko barua mapenj kabisa. Sirikal mag gwenge e weche mag masiche gi eki nigi teko mar loso chenro manyalo dili gi masiche gi eki, ma dho ngere luongo ni emergency. Omiyo sirikal mag county ka sirikal mag county omi teko mar chako gima luongo ni emergency fund, kata mwandu go eko ma giketo ma kopo ni kama otimore masira ma kama otimore moro amora, onya bedo mar oula, onya bedo mar earthquake, onya bedo masira mar terrorists, onya bedo gimoro amora manyalo timore, masira moro motimore e kor gwengewa ma mokeli gimoro amora, omigi teko mar loso agulu moro maginyalo bedo ni ginyalo respond go. Koro teko no endo momigi idwaro ni pesa te magichoko mago eko magichoko e kor gwengewa, to gi pesa ma sirikal mamalo miyogi, gitemo mondo giket 2%. Atamalo iluongo ni atamalo ariyo. To 2% no king'iye kuom ranyisi kaka koro Migori County kuma wuoke, budget wasani ndi wasetemo matek ma wayudo gimoro 12 billion
bilion 12. Ko bilion 12 ni kopo ni gavana marwa gi jogewa duto te otem matek moketo pesa ni tenge to biro gi moro 240 million. To koro opogore Nairobi nigi budget maduong', koro mi mare bet buk matin, gi county opogore. Koro ni pesa go itiyogo e yore machalo koda maendi. Lakini shida mwasebedo go kang'iye Senate maduong' en ni pesa mawuok malo samoro budho kendo biro opogore. Koro samoro wa governors magwa nigi tich matek ahinya king'iyo wachno endo mag disaster response and management and preparedness. Nikech ka midhiero gi kibiro to pesa samoro odioga dweche adek. Ido ka gavana dwa penje ni yawa dweche adek gi kikane pok wach moro biro ni masiche gi dhi bedo. Ere kaka dwa tiyo gi pesa. Koro ka samoro pesa gi ira tigo ochulgo japuonj. Kata pesa gi ira mondo otigo mondo ochulgo dakteche. Kata pesa gi ira mondo otigo mondo losgo kumo makethore ma ok weche mag midhiero. Koro the first thing manya kwa tim wan kaka senators kendo wajumbe mantiere buche mamalo en ni nyaka wared na sirkal mamalo motegno mogik mondo mi pes duto te manie mag county ochope wangsa to gichop giduto eka inya timo kod gimiluongo ni planning maber ma kama sira kama gibiro kata madhiro kama gibiro to yudo ka pesa ne ok otigo yo machielo kata pesa ne onge agudo. Mano e shida maduong' kabisa ma counties nigo. To kata kamano an kaka Eddie Muok pe bende aparo ni wach masiche mag mano gieki midhiero duto te mwaneno maluongo ni disaster gieki chalo gi lweny. En gino endo mako piny to en gino endo ma en gima ratego mana kaka dang kawo ni lweny moro monjowa. Nikech disaster kata midhiero gieki gin gigo eko ma kawo ngima ji kendo ketho mwandu mag piny. Yes. Koro nikech mano number one priority en sirikal mamalo nyaka bed motegno e yorgo eko mag geng'o weche mag masira gieki kata deal go gi weche masira gieki ka gitimore. To gima waseneno sani endi en ni sirikal mamalo pokawo disaster ma serious. Ok gikawo weche mag midhiero gieki kaka sirikal kawo weche gieki matek e lwetgi. Yes. Motego mondo deal kodgi kapok gitimore kata gisetimore. E Kenya ma ji nitiere sani